na kopogore gi mane wacho weche motenore kod senators kata mana kaka ne giloso odiochieng' manyoro nikech chal ka gima senators odiochieng' manyoro noloso gi duol achiel. Nyalo bedo ni kaluwore kod weche mabende osebedo kadhi nyime e pacho ka nikech odiochieng' manyoro kaniwinjo kata mana kaka senators loso mano mawuok e kweth mapingo piny owacho kanyakla kod mago mantiere e sirikal. Ne ginyiso jatend piny Kenya mar mondo mi odwok piny pek mar osigo mabende entiere godo. Mano kaluwore kod iwacho ni cabinet advisors jok mabende osebedo kachiwo ne paro ofaya kata mana oriembe moko kuomgi nikech ok gisebedo kata mana ka ginyuolo olemo makare. Kopogore gi mano, wach mar CAS jolup jotend migepe mabende jatend piny Kenya wacho ni obiro bedo kothicho oko bang' doho ne ochungo dwaro makamano. Unconstitutional offices mag apise mabende kotenre kod pend chike ma pacho ka, apise kaka mag mikai mokwongo, mikai mar ariyo e kind apise mamoko. Bende paro ni paro makamano bende liw mano mar duoko ting' mabende jatend piny Kenya nitiere godo nikech magi duto te biro kod osara. Ineno adier mantiere ni offices go onego gol gi oko. Wan Kenya ka wabedo overrepresented. Nyiso ni jomochung'nwa koro dwa bedo mang'eny moingowa. Nikech ere tiende mondo mi wabed go office mar jalup ker kata chi ker. Ker emondike tich nikech koro chako dhi kamano to kare wobo gik nyaka ni kare wabunge be bodwaro ni gibed go office mag mondegi nikech gibe ji mondo irgi ka dwaro irgi weche moko. Gimonego timre ni offices go de jocha bed ni an ker to kano donjo to gimono kongo wacho ni adwa ng'ado gimoro amora. CS no imiye chik no nyalo kawo nyaka 14. Ang'o ni mon ndika 14 to wacho ni ya kama yude Kenya nyawadwa mocha watiyo godo nayudo kano oketo Kenya kamarach. An ka donjo kato gima chako godo CS gidene cabinet ministers secretaries ang'ado gi nyaka 14. Ento na wacho no ok bindiko getich nikech mokwongo cha dono ndiko 50. Ma kora woe cabinet secretary jotend migepe sani gin 21. Kuro no duogo gi no abiro no golo ngeni kigolo abiriyo ngima ben jatend migao ka jatend migao nigi pesa motiyo go en pesa mang'eny nikech en ng'ata achiel ni en gi PA en gi security en gi office no king'iyo en pesa maduong'. Magi e pesa manyalo konyo kama ni wacho ni inyalo ndik godo jopuonj mag nyithindo inyalo ndik go dakteche kamano. Koro gima natemo mana neno ka sirikal temo timo ni adier ma Nyasaye gima onego be notimo en ng'ado expenses kata yo magitiyogo gomenda mok kony japiny ma kawaida. Kosafwenyo ni mano kaka 50 ka ono kaka nyocha doho wito gi oko cha ebo onego wach ni ayie ni gima doho no wacho kendo an bende jok mineno ng'ado ne rieko gi ada wacho ni gima ng'ado ne rieko onge. Okine ka gisebedo ka ging'ado onge gima ging'ado. Gitemo nyiso ker gima ker gombo winjo. Okwongo ichalo gima ng'ato kongo winjo pachi to kose winjo pachi to kone abe pachi ne mana datiyo godo. Nikech kiwinjo gik ma ker wacho to chal ni ker onge gi picture mar Kenya. Ker odak e piny moro to Kenya en piny moro. Koro stories gi igone ka gima Kenya ko onge. Omiyo to neno ni pesa michulo jogo chamo pes ji kayiem nono. Gichamo pes jo Kenya kayiem nono. Mano bende paro mano bende nochiw gi senators mopogore ma bende nyaka sani wang'eni wantiere gi jotend migepe 21 mokuom senators na dwaro mar mondo